Ji 4 manyo oyudo masira mar apaya, masira manyo okawo ngima ji 3 ochwal e kar thieth ma Makueni Referral Hospital kaluwore kod apisas mag thieth e kar thieth ma okwongo mane otergie kwan mar jotuo 13 manyo ringo kanyo 4 go ngimagi ne ni kama rach kendo nyaka ne many kodgi thieth e kar thieth maduong'. Masira no nomako trailer kod matatu mar jowuoth 14. Ringre ji mane owito ngimagi ne ochwal e kar kano ringre ma Kilungu Sub-County Hospital. Nilikuwa hapa kwa karibu na barabara nikitoka nyumbani nikikuja hapa sokoni, na nyuma yangu ngaona lori ikiwa na landaranda kwa rami, ikiwa na landaranda kwa nini nikitafuta mahali ya kukimbilia. Mimi nikakimbilia nikaingia kwa msitu. Kuingia kwa msitu, kutembea mbele, kuona Nissan imeanguka mbele yangu, kumbe imegongwa na ile lori ilikuwa imerandaranda kwa barabara. Tuliingililia kwa gari mali katubeba. Tulipofika salama, roli ilikuja ikiswipe. Ilipokuwa ikiswipe, dereva akajaribu kuiepa, ikakuja ikatugonga. After kutugonga tukaanguka chini. After there ndio tulikuja kuokolewa. Mimi nikajingangania, nikatokea kwa windscreen. Sasa hapo ndio nilijaribu kuokoa wale watu wengine wenye walikuwa hapo, kuvuta mlango, nikasaidiwa, tukabebwa tukaletwa huku hospitali Sultan. We've been able to stabilize almost all of them. 4 of them were referred to MCRH Makueni with massive injuries. Other 9 were stable. We've managed them and we've discharged them. They are stable.